Pak Ruoth Nyikwara Mogine wang sai chenro mara ng'ich welo kamungiso weche mosebedo katimore pacho kaendi antiere kaendi gi Elizabeth Otieno Nyarugenya Perpetual Koth bentiere mane toko bag kamera kaendi kodwa manane mondo nene bang'e kang'o chopo saa 3 to bro go mbaka gi welo amodhi yale buch jopiny Honorable Jared Okelo jaod bura manyando bro biro kaendi to gi Kennedy Ondiek coordinator mar UDA South Nyanza obiro ka mondo agone mbaka ni to Kenya ochomo kanye mane penjo wabro penjo ndalo moko ma okobudho ariyo gi nok winjre to sani koro gin komoro achiel obro winjre to koro ang'o mane timore Kenya bendo chomo kanye mane mbaka mbro go e buch jopiny saa 3 kanto kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nobija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa magi weche manyien ma wan go gini kik ne suoch gi kinde magirakore gi jong'anyo nonro yango ni tuo guonyo mar mpox medore e Afrika ka kendo pinje nyaka ket maine kedo kode waseneno tij Moses kako osetiyo iri ni adwa dhiro makaka dhiro ni wadwaro George Pinto Pondo Kaluma ere gimomiyo jotelo gi dwaro ni gine mondo gimak kombe gi to already gin kod tije magisemako ng'wej laro lemo mar jakom ODM e kaunti ma Homa Bay chwakore ng'ano madhi kawo thuolo mowe gi Governor Gladys Wanga Ero kamana ija kukitira Mugi TV kachaka ni weche manyien ni doho mamalo golo chik makumo bila kuom geng'o wengegi ni kik negi e kinde magirakore gi jong'anyo mabdala ka doho mamalo wacho ni en ataro mar chik mondo bila orwak lewni maumo wang'gi kata mask e kinde magirakore gi jong'anyo ma Kenya kaendi e bura mane ochwal kod riwruok mar okinde ma pacho kamiluongo ni LSK jang'ad buche mag doho mamalo Bahati Wamuye bende ogolo chik ni obila nyaka baw nyingegi kata nembnigi moyiedhi mag tich e lewni magi e kinde mag ng'anyo. Chris Owino nigi ler mar wachni. Riwruok mar okinde pacho kae LSK kod riwruoge makedo ne ratich oganda oyudo loch maduong' bang' doho mamalo kumo obila kuom rwako abuog rombe maumo wengegi kaachiel kod lewni maumo wiyegi e kinde ng'anyo. E ng'eto mar bura mane ochwal kod Dudley Ochiel, Mark Chirchir kaachiel kod Ahmed Sigat e lo LSK, jang'ad buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik ne ogai mar obila mondo nene obila ma ok orwako lepgi mag tich ok opando kata umo suchgi e kinde ng'anyo. Tend obila ne oyudore e tago maliet kaluwore kod apisas mag obila mane oumo suchgi e kinde ng'anyo mag Gen Z, obila ma wachore ne otiyo kod teko mathoth kaka chielo jong'anyo kod magina. Kweth mag obila makamago ne one mokwongo e kinde mane rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo mar kwedo chik mar omenda. Doho bende ogolo chik ni obila makedo kod jong'anyo nyaka baw nyingegi kata namba margi moyiedhi mag tich poni ok girwako lepgi mag tich e kinde ng'anyo. Ng'anyo mag rowere mag Gen Z bende ne oketo obila e nyong'ong kuom tiyo kod geche ma onge namba plate kaka yo mar umo ranyisi mar kawnegi okang'. Obila bende wachore ne osebedo katiyo kod geche makamago e ndhiyo rowere makwedo jatend piny William Ruto kaachiel kod hinyo jofwamb weche. E wi mano, doho mamalo ogolo chik ni geche obila duto e kinde ng'anyo nyaka bed kod namba plate kaka yo mar yangogi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto medo chiwo singo ne sirikal mare siro sekta mar somo ne jopuonjre mamanyo tiegruok korka tije lwedo kod lony mag somo mag mbalariany. Ruto ma otieko limbe mare e gwenge mag Kisii kod Nyamira oyango ni sirikal osegoyo okang' e jiwo somo mamalo kokalo medo budget ne sekta no kowuok e siling bilion 45 nyaka bilion 82. Crispin Otieno miwa ler mar wachni. Ne en odiochieng' mar adek kendo mogik ma jatend piny William Ruto ne lime gwenge mag Kisii kod Nyamira. Kawuono Ruto kod apisas mamoko mag sirikal ne olimo gwenge mag Bomachoge Chache, Etago, Mugirango South kod Borabu e kaunti ma Nyamira ka oyawo chenro mopogore opogore mag dongruok. Ruto otiyo kod thuolono e lero kenge ma sirikal mare oketo mag siro sekta mar somo mar mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko mamalo. Juzi zilitokea mabarua kutoka university ikiweka pesa ile gharama ya course ama ya masomo ya mtoto.
hiyo ilikuwa ni makosa. Sasa nimeambia wizara wafanye kazi na universities na TVETs ili watume barua ambayo sio gharama ya masomo, watume barua ya kumwambia mzazi ni kiasi gani atalipa. Na leo hizo barua zinatoka katika mambo yetu ya higher education, na kila university na kila TVET itatoa barua ambayo itahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma university ama TVET kwa sababu ya uwezo wa mzazi. Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otelo e nyasi mar yawo chirni kod nderni mopogore opogore. Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa, na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1.1 ya kujenga hizi masoko, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Tumekuja hapa tumemshirikisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono na mtachagulia huyu Silvanus Osoro kwa chama cha UDA. Limbe no bende chalo ma okelo winjruok e kind josiasa mag gwenge mag Gusii ka koro gisingo tiyo kanyakla kendo siro sirikal kaka uwinjore. Lakini nikushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote. Sombi vitu mingi, maji tu, street lights, na watoto wetu wapate heshima, wasichana mtu asiwadefile, watoto watembee vizuri. Odiochieng' makiny, Ruto igeno ni dhi bedo e gwenge mag Eldoret e nyasi ma obagne jong'wech ma pacho ka. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto gwenge ma Kisii kod Nyamira ochopo giko ayanga odiochieng' ma kawuono, ka jatelo no medo mana kwayo jotelo mopogore opogore e piny Kenya omed riwore lwedo mar neno ni dongruok kod kwe omedo bedie e piny Kenya. Crispin Otieno, Ramogi TV, County ma Kisii. Od bura mar Senate okalo paro mar winjo bura mar golo oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod senators duto ma ok komiti moyiedhi. Maendi biro bang' senators goyo ombulu ewi paro makamano. Bura mar golo oko Kawira Mwangaza koro dhi chakore chieng' wuok tich juma manyien kendo rumo chieng' tich ariyo juma manyien. Mwangaza oyudore kende lwet senators kuom thuolo mar adek bang' MCAs mag od bura ma Meru gole oko juma mokalo. Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B of the Senate provide that the Senate may, by resolution, appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter or investigate the matter in plenary. The motion having been negatived, the route of a special committee is abandoned, and that now implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, in plenary. Jogoro mongirore migepe mopogore opogore mapacho ka sani koro beda kicha ka girito ng'eyo lokruok ma jatend piny Kenya William Ruto biro timo ne lemo magi bang' ka nyocha notimo lokruok e tend migepe. Weche medo fuong'ore ni jatend piny Kenya William Ruto chano timo lokruoge ne jogoro mongirore, gino manyalo weyo ka moko kuomgi owito tijegi ka mamoko to nyalo loki ka itere migepe mopogore. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bang'anyo mapek mar rowere mamaraga ma idendo ni Gen Z mane okundo jatend piny William Ruto kendo timo lokruok e piny owacho mare kendo riembo jotend migepe pep. Sani auka mag jensi oloko tanga kendo chomo jogoro mongirore. Tir kaka ilieko. Malingling Ramogi TV oseyudo lero ni jatend piny William Ruto chano gwetho oko moko kuom jogoro mongirore e piny owacho mare. Ka penjo masani ololot kuom jogoro mongirorego en ni to ng'ano madhi dala, to ng'ano madhi dong'. Nimeenda nikatengeneza serikali yeye akuunganisha wa Kenya. Nimeweka baraza la mawaziri na nimeleta watu wote ndani ya serikali ya Kenya. Rowere mag Gen Z ne dwaro ni mondo duok chien kwan mag jotije sirikal ma modo sara
kendo kelo pek ne japiny machulo osuru. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote, hawatoe. Hiyo ndio tutafikiria vitu zingine na kuongea na yeye. Useme asante. Magitimore kogai mar ODM Raila Odinga kane nie kaunti ma Elgeyo Marakwet e hiko mar wuon Irene Masit. Nyoko ni jogoro mogirego bende nyaka thichi ni mar tije ne otamoge. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko nyingi namna hii. Akasikia ili mimi hii cabinet nitawapeleka nyumbani. Ikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote, usafishi wote, ili tukiwe na mwanzo mpya. Malingling moko wacho ni jotelo moko selidho mochopo kuom ogai mar ODM Raila Odinga ka gidwaro go dhoge bor mondo yudnegi thuolo mar tich e piny owacho mar William Ruto. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto anatusumbua namna gani? Sasa hii ya kwamba tuinue vijana. Tukuna vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Ekineno, weche moko oseyangore ni twak mar yaro piny owacho mar Manywanda dhi nyime kamoko kuom duond buche mantie riwruok mar Azimio mane geto lemo to ne pod okichore gi chien bende koro dhi yudo thuolo mag lemo. Jolony wacho ni gisiro dwaro mar bedo kod jogoro mongirre sirikal matin ne 26 mopogore kod 51. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migepe manyien odhi nyime gi donjo e apisi ayanga tok chamo muma juma mokalo. Rebecca Miano donjo e apisi kaka jatend migawo mar weche limbe kod le mag bunge. Opiyo Wandayi bende nokawo apisi migawo mar teko, kako machielo Salim Vuria bende dhi telo ne weche mag ohala. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi leronwa, Oganda jo Kenya to rito ka ponono jotend migepe manyien gi biro timo lokruok kendo tiyo yo makare. Gimor Mogundho kirwako ne ogudu kod jaket mar tich. Jatend migawo manyien mar limbe kod le mag bunge Rebecca Miano odonje apisi ayanga toka otelo kowuok kuom jatend migawo no machon Dr. Alfred Mutua. Koloso, Miano wacho ni obiro keto kenge makare mar neno ni obero chenro mag limbe e pachoka kod neno ni le mag bunge orit makare. Moko kuom okengegi oting'o tiyo makare gi jokanyo e sekta no mar limbe, tiyo gi yor lony mar mbui mar yudo nonro mar kit jolimbe mawuok pinje maoko kod mapachoka kaachiel gi keto chike makare matayo bunge mag le. I will seek ways of entrenching a domestic tourism culture as we disabuse the notion that tourism is only for visitors from without the country. I will encourage the use of modern information technology to rally the travel industry to not only show up tourist numbers but also create a memorable experience. Komachielo, mane en jaod bura ma Ugunja kendo jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi bende okawo apisi kaka jatend migawo mar teko. Wandayi osingo mar keto elai chenro mag migawo mar teko kendo twak gi oganda jo Kenya ewi ywak magisebedogo. As a ministry, we practice transparency and openness, and that we open ourselves to scrutiny by the public and by Parliament through and through, that the public should be able to understand what it is that we are doing at every other time. We proactively communicate what we are doing or what we intend to do to the public. In other words, we create an environment where we engage freely with the public, who are our customers. Owacho ni migawo mar teko orwako tiyo kanyakla mar piny owacho mar chwalo nyime chenro mag dongruok pachoka. Whatever it is that is being done in the Petroleum State Department, whoever is in the energy sector knows or is able to articulate that whoever is in EPRA
understand what goes on in Kenya Pipeline Company. Whoever is in Kenya Power, understand what goes on in KenGen, and so on and so forth. So that together we move forward. Salim Vuria bende odonje apisi ayanga kawuono kaka jatend migao manyien mar weche ohala mane itayo gi Rebecca Miano. Mvuria olero ni okang' mokwongo tok donje apisi en tieko chenro duto ma jatend migao no machon nochako to ne pok orumo. The areas that have been highlighted, we should be able to continue and stabilize them. All the achievements that have been outlined here will be my first priority to keep them, and then now move on to make sure that now we capture new grounds. Omedo ni obiro twak gi jokanyo mopogore e sekta mar ohala moloyo to jolos mwandu kod jogo manigi kembe mag ji giwegi kaka achiel kuom yore mag bero chenro mag ohala. There's a slight decrease in manufacturing, and that point out some of the issues that we need to deal with, and I will be providing leadership in making sure that we are able to accelerate manufacturing. I think the cost of power, and many other issues have been raised. Magi duto timore mana dwe achiel tok jatend piny William Ruto weyo kuku ma jotend migepe kaka achiel kuom dwach rowere mag Gen Z. Penjo maduong' koro en kabende jotend migepe manyien biro tiyo kaka dwarore. Dwe achiel tok jatend piny William Ruto weyo kuku mar jotend migepe, oganda jo Kenya koro rito gi siso mar neno ka jotend migepe manyien mosechako kawo apisi biro tiyo e yo makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Winjane wach ni malong'o, tuo mar guonyo mar Mpox koro yangi kaka midhiero manyaka kaw kod pek kendo rang malong'o kaluwore kod landruok mare masani medore mokalo e Afrika kae. Kaluwore kod report mar riwruok marango weche mag tuoche Afrika miluongo ni Africa CDC, nyaka sani ji 4,000 oyudi kod tuono ka ji makwan gi dirom 1,500 osewito ngimagi e pinje Afrika chakre higa mar 2022. Jafwambo marwa Simpros Okinda ni oler mar wachni. Tuo mar guonyo mong'ere kaka Mpox koro yangi kaka midhiero mar tuo manyaka kaw gi pek kendo rang malong'o kaluwore kod landruok mare masani timore ng'wech e pinje mag Afrika. E lipot mare, riwruok mar pinje Afrika e weche mag thieth Africa CDC yango ni e Afrika ji 38,465 oseyudi kod Mpox ka ji 1,456 osewito ngimagi ne tuoni chakre dwe mokwongo mar higa mar 2022. Kata obedo ni gie sani onge ng'ata ng'ata e pacho ka ma osechako yudi kod tuo mar Mpox tok ng'ata achiel mane yudi kod tuono dwe mokalo chango, migawo mar thieth kata kamano yango ni nitiere jomoko 20 masani chich godo ni nyalo bedo kod tuoni kamoting'o ji 8 e kaunti ma Nakuru, ji 4 Nairobi, ji 4 e kaunti ma Kilifi, ji 2 Taita Taveta, kaunti ma Kajiado ng'ata achiel, Kwale ng'ata achiel, Nyeri kachiel koda Murang'a bende ng'ata achiel kaunti ka kaunti. E oboke ne ute fwambo, migawo mar thieth yango ni nyaka sani jowuoth mohewo 247 osepim ne tuoni. Ka chenro mar tiego oganda e wi tuoni dhi nyime e tong' mopogore ma pacho ka. Oganda koro ikwayo mondo obed akicha ne tuoni kendo go lipot ne ranyisi mag tuoni ne sirikal. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wadhi ne yue moro machuo kata neno ka Reverend Noah Oyange Jakayuda Jang'iel Kidi erokamano ahinya Reverend wacho ne oru mos ka in studio kanya kao kabisa Reverend Noah Oyange Jakayuda mano osiepna kabisa. To koro aneno ka nitiere 2:6 mor ka ni Trevor Wamor ka kikelonu habari ma Pastor Omondi Otiche mar gemo nyenyore mos na jokwaya ma St Mary's akwayo ne gi hayo maber ka gidhi e piem ma gidhiye piny mar Awasi. Erokamano ahinya Pastor Ramogi Lawi wuoda Dorian Renya aneno TV e yo makare to amor gi chenro. Erokamano ahinya Ramogi TV an Otis Nyakwar Kanga an Busia ka endi aluwo chenro mag ang'ich welo e yo maler. Erokamano ahinya ukike meduru manoro ote mag 2:600 e kaka inyalo yudowa kik udhi mabor ahinya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza
bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? And atenyazo watu wetu hapa Wegunza Zapata Street hapa alongside Got Koinange Mambo. Guess what? Soon and very soon We're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa true, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking. Hot 96. Kuom pidhe ok ikawe kaka tinyume kama, inyalo yaro iye kanyo go kwer tipidhe kamano konindo to wiye no dong' matin. Ng'eny dhano kopidho rabuon tok do giweyo rabuon e buya, lakini anta doyo rabuon nwach sami weye gi buya cha to buya chiemo kode, koro mbolea mado chamo buya chamo. Koro kabode ni inyalo ng'ino tuta kama kata inyalo goyo ndiga. Obila moro ma Eldoret oyangi ni en achiel kuom ji mane oma omenda gi achuth mane wuondo jopiny e boma ma Eldoret ni biro konyogi yudo omenda mathoth kapo ni gichudo. Obila no olero ni achich maduong' ewi mibadhi ma en jago ma nyinge Ambrose Abuti otudore gi obila moko mago kwach kich makonye pondo, kendo omiyo nyaka sani pok omake. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Jo-Kenya pod dhogi omoko ewi kit kuo mane okwalgo omenda mag moko kuom jodak ma Eldoret kokalo e lwet achudhe mane wuondogi ni dhi keto pesagi bedo mabup. Penjo en ni, ang'o momiyo nyaka sani achich maduong' e mibadhino Ambrose Abuti pok omaki? Being a police officer and I have knowledge about what is happening, how we can get into someone, and you realize that the rightful people to help you because you don't want to take law into your own hands, the rightful people, the respective people to help you are benefiting. Particularly this Henry Mwiti. It is so painful. Apisa ni mawapando nyinge nikech arita mare lero kaka ne otemo chiwo report ne apisa wadgi mawuok e bado bila mar okwach kich DCI ewi kuma Ambrose Abuti ne opondo to kata kamano ote mare ne ogore Luanda ni mar okwach kich ne omedo konyo achijno pondo. The DCI had known about the Ambrose issue. Mwiti said that Ambrose could not be reached. But that very moment Ambrose was at the station and I'd even seen him. I even told them that right there. And he went ahead and told me that there's no way I was going to get help. Obila no en achiel kuom Jo-Kenya mane owuondi gi Abuti kendo ne onyodh kuom omenda maromo shillings 800 e tielo mokwongo kendo bang'e ochako wito shillings 450. Omedo lero ni kenyne mar higni 20 okethore ma orumo chuth bang' jaode paro ni ne obedo winjruok ma ling' kod jadolo mar kanisa kachiel kod Ambrose e lal mar omenda mar familia. I'm harboring a lot of pain from loss, pain from broken family, pain from strained relationships with siblings, all because of this one person who has been concealed by the law. Wachore ni jumbe ariyo mokalo achijno ne nitiere e magawa moro manitiere ondamo maromo mita 40 kende kowuok e Tesendo bila ma Central to kata kamano ne ok omaki. There's no way you can say that that the DCI is hunting for Ambrose Makech when in real sense it has never been published anywhere. There are people who have been even worse than Ambrose and they have been arrested. What makes him special?
This is a man who has so little education and so little kind of tactics to make him overpower the DCI. Apisani dimboni moko kuom jogo ma omenda gi ichichni ne onyodhi kod achijni oting'o nyaka pisas madongo e piny owacho. What I would like to reveal is that there's so many people who are victims of this. Even in the DCI, we have officers who have also lost their money. We have, I may not mention by name, but we even have cabinet secretaries who are in the ministries that I know. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Odonjo weche mag siasa ni ng'wech mar laro lemo mar jakom ODM bade ma Homa Bay medo mako mach ka nyaka sani moingo jood bura Beach kod senator mar county no osewuok oko ka gidwaro mar kawo kom no endo. Lemo mar jakom ODM ne odong' nono bang' kane owal governor ma county no Gladys Wanga kaka jakom ODM e Kenya mangima. To kaka jafumbo marwa e county ma Homa Bay Alia Beach lero, jopiny to neno ni jood bura go geto mana yaro mbii margi mar siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Siasa mar laro kom ODM e county ma Homa Bay medo tedore e ng'ano ma koro biro pong'o fuok mane owe gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane owal kaka jakom ODM e Kenya mangima bang' tayo duond bura mar ODM kaka jakom mar county chakre 2016. Josiasa moinga Beach e county ma Homa Bay kamoting'o senator Moses Kajwang', jaod bura mar county Joyce Osogo, jaod bura ma Karachuonyo Wadipo Kuome, nyawadgi Mandhiwa Matino Owino gi jaod bura ma Homa Bay town Peter Kaluma duto lap dhoge ndong' ne kom no. Jokanyo mag ODM e kar chud bura ma Suba North ne owuok oko ka siro senator Moses Kajwang' mondo modhi okaw lemo no ka giwacho ni osechung' motegno kod duond bura mar ODM. Wadhi otime king'iyo gik moko adek: fidelity, loyalty and faithfulness. To ma waseyudo ka wuodwa ma senator Moses Kajwang' nigo. Kang'iyo jok mochung' Baba Moses Kajwang' tin e ijogi to wakwayi ni kiyeti kanwa obwongo matin kaka mar Moses Kajwang' mondo bedi kaka jakom chama mar Homa Bay County. Nekech ang'o? Waseneno tij Moses kaka osetiyo nyaka ne dhi let Kajwang' nindi Nyasaye kuye to ket chunye kamokwe. Achung'no jende kaendi kendo duondo jende mwasewacho te en ni Moses Kajwang' ema nenore ng'ama tin, en youthful monyalo telo ne chama ke sani wang'eyo ni teko mar chama duogo iro jende. Jaod bura mar county Joyce Osogo e kinde mane dhi chako chenro mar gero chiro mar Atang'e kar chud bura Mandhiwa ne ogo tung' mare kende en owuon ka oyango ni ene ma koro romo rwako wuoche ma owe gi governor Wanga kendo oikore matayo duond bura mar ODM e county. Jochakono Nyawanga haya nigiri ni adwa dhiro makaka dhiro ni to gima nyaka ing'e ni kani eno tiendi kiwe human ref to kapimo wuoche ni kaido kaka wuoche ni roma kama kelo no iwinjo koso wuoche Nyawanga ni marwako mel jendo chakrwake female gender marwake Nyawanga oting'o tiende majority leader ane party leader mar ODM Homa Bay County. Bende moko kuom rowere kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e kar chud bura Mandhiwa ne osewuok oko ka siro motegno jaod bura ma kono Matino Owino mondo ema koro kaw lemono ka giwacho ni osebedo kotiyo matek ne duond bura no. Honorable Martin Peters Owino osebedo loyal e county waka kende chama kende en ng'ano making'iyo ten ng'ano man gi chia. Omiyo wadwa no miwa Martin Peters Owino nwaseneno tij Martin Peters Owino kendo waseneno ka en ng'ama loyal ne party and wakwayo nikech waneno ka Ndhiwa be duong', Ndhiwa moting'o wards mang'eny maloyo other sub county. Jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Mandhiwa. Kamoko kuom jokanyo mag ODM e kar chud bura ma Homa Bay town bende siro motegno jaod bura margi Peter Kaluma ne ma koro romo kod kawo kom mar ODM e county. Gimomiyo wadwaro George Peter Opondo Kaluma en ng'ama sani koro senior most, en ng'ama koro serve term mare mar adek, and apart from that en ng'ama nigi influence manyalo gero party mar ODM mondo party ni odhi mbele. Ka wang'iyo across the board ng'ama nigi experience sani moromo rito komno en Mheshimiwa Opondo Kaluma. Moko kuom jopiny e county ma Homa Bay to koro wuok oko ka kwedo mokalo jood bura go eko masani koro lap dhoge ndong' ne komno ka giwacho ni dwaro margi en mana bedo kod mbii kochopo kinde mag yiero. Wantiere kata kod jokombe manotele e sub counties ma bende ne nyalo mana kawo tich ma giti maber komigi thuolo mar telo ne kombego.
Omiyo en wich kuot kendo en wach malich, miyo wabedo kod parruok kaka jopiny ma jogo kura ni ere gimomiyo jotelo gi dwaro ni gine mondo gimak kombegi to already gin kod tije ma gisemako. Osenenore e welo mar chama ni kama ujumbe obedo kanyo kata jagono man gi dwaro to otiko kelo tabu mang'eny kabisa. Magi ema gik ma wambe ok wadwar ni mondo dhi nyime kaka jog kidne ratiro mar jopiny. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok jotije mbalariany UASU obwogo bago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi ka moting'o chulo osara margi duto mapok ochul. Kotelnegi kod jagoro maduong' Constantine Wesonga, UASU ochano mar bago ng'anyo pacho kaendi ka gidwaro ni ket chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Giyango ni bende ni moko kuom mbalariany e thuru ka moting'o mbalariany mar Technical University of Kenya ok chul ata malo 100 mar osara jotije kaka onego timre, mak mana ni gichul ata malo 65 kende, gino ma ok gimorgo kata matin. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from, which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model. Janeno mar adek e buch nek matudo jadolo Paul Mackenzie ka achiel gachije mamoko 93 onyiso doho ni nochiwo ote mar miriambo ne obila mane dayo dhoge tesendo obila ma Malindi. Maendi okoni ne otimo bang' ka min-gi mane omake godo e bungu ma Shakahola nonyise no wuondo obila mondo mi owegi thuolo. Joja oko miwaler mar wachni. E odiechieng' mar adek, joneno mag piny owacho ne odhi nyime kod chiwo nendgi motenore gi buch nek momako jadolo Paul Mackenzie ka achiel kod achije mamoko e doho ma Mombasa. E burano, janeno mar adek ma en nyako ma jahigni 17 ne onyiso doho ni min-gi ne onyise ne oriambe ne obila mane dayo dhoge ni en ne imiye chiemo kod pi e kinde mane jomoko tweyo e bunguno ma Shakahola. Umesema mlishikwa mkapelekwa kwa kituo cha polisi cha Malindi na kulikuwa na afisa akakupa muda wa kujadiliana. Kweli? Na hivyo ndivyo ukapanga vile utasema. Kwa hivyo maneno yote yale umeyasema hapa ulimdanganya afisa wa polisi. Janeno no mane okuyienwa kao picha mare kaluwore kod hike mane piny ne 18 koni min-gi ne osingone ni koriambo to ibiro wegi thuolo. Panga na nani? Na afisa ama na mama? Na mama. Mama. Baada ya kumdanganya afisa wa polisi, kwa taarifa ambayo imeandikwa mbele ya koti, uliweza kutia kidole na huo ulikuwa mwezi wa 5, sivyo? To bang' obila ma Malindi miye chachurungi kod makati mochamo ka jowete gi to ne odagi, ne odhi nyime kod riambo ni en ne otweyo mana ndalo 30 ka adieri mantiere to en ni ne otweyo ndalo 38 kendo ne odhi nyime kod tweyo korito tho mare. Miriambo mamoko gin ni wuon-gi ema ne ogole e sikul, ka adieri en ni min-gi ema ne ogole ka nyise ni somo en richo, ka komachielo bende ne oriambo ni ne osomo nyaka e klas 8 ka adieri mantiere to en ni ne ogole e sikul ka oja klas 4. Kwa hivyo wewe mwenyewe ulidanganya kwa kinywa chako. Haukuwahi kalia mtihani wa KCPE. E burano, janeno mar abich mane en OCS e tesendo obila malango baya Hassan Hamara ne onyiso doho kaka ne gidhi reso kweth mokwongo mag jogo mane tweyo e bunguno ma Shakahola. E apedhano mokwongo, okoni ne giyudo dhano 15 ma kech onworo kendo dhero modong' mana choke, kuma 4 kuomgi ne otho e yo e seche mane iresogi kilaw kodgi kar thieth ma Malindi. E sechego, ji 7 kende ema ne nyalo mana budho wach ka gifulo nyingegi. Kanyo bende ema ne gifwenyo ni jogo mane tho ne iiko kendo lietegi ne iolo lowo mana mopie ma ok ket lowo mobiwore mondo kik fweny ni mago liete.
Burano manie nyim jang'ad bura Alex Ithuku biro dhi nyime e odiechieng' makiny kuma joneno mamoko motenore korka piny owacho dhi chiwe nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Lal ma jolupo ma Migori osebedo ka yudo nikech rech kod omena makethore igeno ni dhi dok chien bang' kane giyudo masin ma dhi konyogi e kano kod tuoyo omena gi rech e dho widhigo. Masindno ochiw gi bad migawo mar Kirdi ka otenore gi riwruoge mamoko bende. Tuoyo omena kaachiel kod kano rech mondo kik gikethre osebedo ka kelo wich bar mapek ne jolupo kaachiel kod johand rech e kaunti ma Migori. Thoth jolupo kaachiel kod johand rech osebedo ka yudo lal nikech rem mar bedo kod kuondego ma ginyalo kano rech mondo koro kik gikethre kaachiel kod tuo omena. E dho wedhe 27 mayudore nam Lolwe kaunti ma Migori, jolupo mag omena osemana bedo ka oketo geno margi kuom chieng' mondo koro tuo omena magimako. Mae nyiso ni kinde maluoch nitiere gido lal mathoth. We actually lose between 20 to 50% of the fish catches simply because we do not have freezing facilities. The food systems require very well established food handling conditions or food handling machineries or food handling systems that are put in place. Why? Because food is perishable. Yudo yore mag tieko lal ma jolupo yudo bang' mako rech kaachiel kod omena osebedo twak madhi nyime ka piny owacho rego mok mago mag piny owacho bende osechako biro kod yore mopogore opogore mar tieko midhierogi. Bad migawono mar piny owacho mochune timo nonro ma ong'ere kaka Kenya Industrial Research and Development Institute ka otenore gi mamoko ma oting'o Wehab Victoria Limited kaachiel kod piny owacho mar kaunti ma Migori osewuok oko mar geng'o lal ma jolupo yudo. Our impact or our intervention was to see ways of reducing these post-harvest food losses through two ways. The first one is to have ice production for cooling of the agro-produce. Number two, the drying of fish in a hygienic condition for production of dried fish. Dhowath ma Meru e sabkono manyateke osido masin madhi konyo jolupo e kano rech kaachiel kod tuo omena. Masin ni ma ong'ere kaka solar cooling and drying tiyo kod teko mar chieng' kata solar. Even it's faster the drying, and also if it's rainy or it's not that sunny compared to the drying on the ground. This is actually a solution that is very necessary for the fisher folks along the lake, where they need a lot of ice to actually be able to preserve their fish for some time, either before they sell it so that it can be consumed fresh. Dr. Linus Kosambo Menja tim nonro e bad migawono mar piny owacho mar Kenya Industrial Research and Development Institute kata Kirdi wacho ni masini dhi konyo tieko lal ma jolupo osebedo ka yudo. This project was designed to reduce post-harvest food losses that, as we all know, is still very high in the Republic. Sometimes it is estimated that it is up to 40% post-harvest food losses in the country, especially in the fish sector or the blue economy sector. Masin ni matuoyo omena kendo koro kan rech mondo kik kethre. Bende geno ne dhi neno ni omena kod rech mawuok e nam Lolwe obedo mago mantie kod rang'iny mamalo. Here it will be handled in a very professional way, so even the issues of hygiene and quality is something at least everyone can see. Jolupo osebedo ka uso omena kaachiel kod rech mapiyo piyo kendo e nengo mapiny mondo koro kik gikethre nikech gionge kod kuondego ma ginyalo kan rech kaachiel kod mago ma ginyatuo omena. George Juma, Ramogi TV, Migori. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong.
due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Migori County ne wasingo du kendo singo engowi. Ani singo engowi Wan Kakaramogi FM wasebedo para manyime mar chiwo puonj mowinjore ne oganda wa gi dongruok kokalo tija piko. Emomiyo tich abich tarik 16 dwe mar aboro higani endi Ramogi FM kelo ni Apiko Summit 2024 temi chop chon e alap ma wendo bus park irom gi jolony koda kweth mabiro geri kami puonj ewi dongruok kokalo tija piko. Jolendo mag Ramogi FM kaka Ruth Nyajimo kaka Sokuraf biro bedo kanyendo sama jangolo matuklu kod jarapogi duogo dala ka kelo mor e Apiko Summit a Wendo Town. Chakore sa 3 mar okinyi nyaka midhiambo. Onere. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Mag tukeni bad migao mar obila men National Police Service kotel ne gi jatend obila ma kojolo Gilbert Masengeli norwako jong'wech mondiko obila manoyuore piem mag Olympics e nyasi manobagi Jogo House buore Nairobi kaendi. Jong'wech manoyuore nyasi no moting'o jaloch midila mar gold 2 e piem mag Olympics Beatrice Chebet, Mary Mora manoloyo midila mar bronze, jaloch midila mar bronze kende ng'we mag mita 3000 chikruok e sigingi gi P Abraham Kibiwot, Jabatong Julius Yego kaachiel gi Emmanuel Wanyonyi manoloyo midila mar gold e piem mag mita 800. Kano wuoyo gi jofwambo, Masengeli nopuoyo jotugo go kolero ni pod gibiro dhi nyime gi siro kedo gi weche mag yedhe majingo del mosego tach pacho kaendi. Beatrice Chebet gi Abraham Kibiwot ne omed lemo nyaka koro gidonje rang'eny mar koblo. Without you singekuwa hapa. Pia ningependa kusema asante pia kwa ile chance yenye mmetupea as athletes to go out, go and participate, because sisi tunafaa kuwa kazini kuhudumia wananchi huko nje, but that chance yenye mmetupatia, we go and to our camps and train. So kitu yenye nataka kuambia tu, we will not disappoint you. It's a really good effort you've done to us. What I'll say, keep on keeping on. You train hard, and I'm so happy because it's a calling. It's a calling whereby you have to accept with the call and go out of your way. By doing so, training and coming up with such a marvelous, sterling performance in the operation or in the Olympics that has just ended. Klepe ariyo mag Police FC gi Police Bullets omedo jotugo 16 manyien e klepe go ka gitimo ikruok margi ne tuke mag CAF kaachiel gi tuke mag lig maduong' mar yawuoyi gi Wakeini koluwo. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kaachiel gi jotelo mamoko e klab mar Police notelo ne jotugo go kaachiel gi johera mag gi e dhialo odiechieng' makende motimore mokwongo pacho kaendi. Kano wuoyo e nyasino, Omolo nolero ni klab mar Police ochako ayanga kar tiegruok mar adhula ne nyithindo matindo kama endie en gino mabiro konyo klabno yudo jotugo mawuok e kar tiegruok margi. Asante sana Super CEO. Mashallah, very nice. Now tena
A round of applause, ladies and gentlemen. Setting 001 for the Kenya Police FC, showing them the way. Having a legally sound and compliant outfit should be our rallying call if we have to multiply our fan base and become a self-sustaining entity. A journey of 1,000 kilometers begins with the first step. In this regard, we shall forthwith embark on a 60-day fan recruitment drive that targets police officers and civilians from local and international spheres. We are signing agreements with a number. Aya walura ngichu welo gikanyo wantire kagi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marobro duo kendo sadeka Nyasayo jian kaka pele nyinga Trevor Ombija jandengo panga janyakach dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa wanere sadeka